Adek omaki kendo bende nitiere ute thieth ute thieth 100 olor kod Duol mapuodho gige thieth e pachoka e apedha mane gitimo e Hoho mar Okak mar piny Kenya. Kaka juthomoni lerono, apedha ni osebed ka itimo e gwenge mopogore opogore e pachoka. Juma mokalo bende nomak ji 35 e kaunti ma Kajiado. En apedha ma osebed ka itimo kod Duol mapuodho gige thieth e pachoka Pharmacy and Poisons Board e gwenge ma opogore opogore e pachoka. Dwe ma okalo Duol ni ne otimo apedha e kaunti ma Kajiado, kama ji 35 ne omaki, kendo ute thieth 50 bende ne olor. Magi gin ji mane ichichgo ni gin achudhe, makwalo gige thieth e ute thieth mag piny owacho, kendo chwalo nyaka e ute thieth mag ji giwegi. Bende kwan ni ne oriwo ji mane uso gige thieth ma oko puodhi kod Duol ni. E ripot ma ochiw kawuono kod migawo mar thieth, Duol ni bende oseyaro bade kendo nyicha wuotho e Hoho mar Okak mar piny Kenya. E apedha ma osebed ka itimo, irango yedhe ma iuso e tok chik, kata ma okwal kowuok e ute thieth mag piny owacho, kaachiel gi ute thieth mag ji giwegi matiyo maonge lisen. E gwenge gi gimako achudhe 30, ute thieth 100 matiyo e tok chik olor, ka bende yedhe katon 120 omaki. Apedha gi pod biro dhi nyime kauntis ma opogore opogore e pachoka, kaka achiel kuom yore mag rito ngima jopiny, ahinya to kotenore kod tiyo kod gige thieth manyalo buogo ngimagi. Judith Omondi, Ramogi TV.